Pakruthi kwara mugiro kama na nyako mketera mugi TV kai una wangsae chendu mar duol motime kidienja reyo mokuongo wagomba ka ongisi gimo sebedo katimore pacho ka mara reyo wadhi bedo piny gi wendo modhi almen honorable engineer Nicholas Gumbo. Nicholas Gumbo en jaod bura machon mar Arieda kendo bende higa mokalo notemo laro kom mar gavana ma Siaya gi od bura mar UDA to nokoyudo. Gimomiyo wadhi bet kode piny kawuono wadago mbaka nikech odong' dwe achiel kende to donjo higni ariyo nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne kawo telo ayanga. Nosidhe ayanga tarik 13 dwe mar 9 men September. Koro dong' mana dwe achiel kende. To wada penje yiero ni en ga gima kare koso oyo. Tang'omiyo samora amora ma yiero rumo nyaka koro sirikal lokre sirikand barwa bar. Mane mbaka mwadhi penje. Timbe doero winjo pachi 2-3 nono kaka inyalo yudowa. Penjo en ni adieri bende nitiere yiero mapacho ka. Paka madwana wago kodu mondo winjane. Wantiere ka endigi Wilson Ochuka, jaka Boch Kobita ma en jaloko marwa anto kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandeng'o Panga, Janyakach Dendon Ombija Taya, Nyakwar Guo Kocha Pesa. Nagi weche manyien mawango. There was head-on collision, and due to the impact, the passengers on board of the Mercedes compressor, 4 of them died. Poden lit na nyuola mar ji abich mawuok e familia achiel ma otho e masira mar ndara Gilgil. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Jatend ODM Raila Odinga oyango ni jatend Kenya machon Uhuru Kenyatta ema ne okwaye mondo miores sirikand William Ruto. There is nothing mawang'eyo ni nonegi adier. Higni 42 bang' kane ondhiye gi ketho mar temo loko sirikal mar Kenya, anyuola mar jalweny Hezekiah Ochuka pod penjo sirikal kuma wuodgi nitie. Orwako kendo achako weche mahinyo chuny kaendi ni ji abich mawuok e familia achiel kamoting'o miyo achiel kod nyithinde 4 ne owito ngimagi e masira marach mar apaya manotimore okinyi ma kawuono e gweng' ma Mbaruk man Gilgil mano kaunti ma Nakuru. Masira no notimore bang' nyamburko mane giidho tuomore gi lori manochomo Nairobi. Masira no noweyo derep nyamburko no gi hinyruok marach. To kaka Lydia Okeyo leronwa, oyangore ni nyamburko no ne iriembo gi ng'we airi tete e kinde mane masira no timore. En masira manotimore saa 1 okinyi makawuono. Masira manotimore gweng' ma Mbaruk mantie Gilgil e kaunti ma Nakuru kendo okelo tho mar miyo kod yawuote 4. There was a Mercedes compressor saloon which was driven by one Christopher Bani, and on board he had 5 other passengers, a woman. Miyo no gi nyithindego noriko idho nyamburko mar kido mar Mercedes mawachore ni ne riembe ng'we airi tete kadhi Nakuru. Eka ne derep nyamburko no temo kadho nyamburko machielo kendo rado arigari gi lori moro manoriko chomo Nairobi. He left his lane to overtake. Then unfortunately there was another lorry which was coming from the Nakuru direction towards Gilgil, a Mercedes Actros. There was head-on collision, and due to the impact, the passengers on board of the Mercedes compressor, 4 of them died at the scene of accident. Derep nyamburko no moyangi kaka Christopher Ambani noyudo hinyruok marach kendo noringo e kar thieth ma St. Joseph Hospital. He sustained a broken hand and a broken leg, so he is in communication. The driver of the truck is safe, with no injuries. The lorry is damaged, and you know the lorry and the smoker, the impact the lorry gets slight damages, but the Mercedes is extensively damaged. OCPD Magilgil Jamlek Ngaruya oyango ni ringre miyono gi yawuote no tere kar kano ringre Manakuru. At the moment we have not established the relationship between those who succumbed and the driver. We are yet to establish. But if you see there are 3 young children and there is a woman, they must be from the same family. Both the vehicles have been towed to Gilgil police station for further investigation.
The 4 bodies of the deceased persons are currently kept at Girigiri Sub-County Hospital. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Watimo musa ahinya ne familiano. E odiochieng' mar ariyo mar limbe mare counties ma Kisii kod Nyamira, jatend piny Kenya William Ruto omedo puoyo okang' mare mar gwelo kweth mag Azimio e sirikal. Ruto bende oyawo ayanga chenro mar gero kar thieth mar kedo gi tuo kansa e kaunti ma Kisii. Chenro mabiro muonyo omenda maromo siling bilion 3.2. Jafwambo marwa Kisii Crispin Otieno ni kod ler mar wachni. Limbe jatend piny William Ruto e gwenge mag Gusii ne odonjo e odiochienge mar ariyo. Ruto otiyo gi thuolo mar lero ne jo Kenya ber mar nyuando jotend kweth makwedo sirikal e chenro mag piny owacho. Ruto wacho ni lek mare en riwo wi oganda jo Kenya. Kila jamii ya Kenya, kila watu kutoka sehemu zote za Kenya tutawajumuisha katika serikali ya Kenya na tupange mambo ya maendeleo pamoja, because where we are as a nation, this is the moment in the history of our nation that we must close ranks, that we must work together. Sisi sasa tuko katika kazi ya maendeleo, na Wakenya wengine wakipata maendeleo, nyinyi watu ya Kisii mpate haki yenu. Sio ni sawa sawa? Ruto olero chenro ma en gor mar chwalo dongruok kendo nyuolo tije ni rawere mathoth e pacho ka. E gwenge mag Nyaribari Chache, Ruto ne osidho gedo mar kar thieth mar tuo kansa madhi muonyo silings bilion 3.2. Na leo mimi nimefika hapa kufanya hii ground breaking. Tayari tuko na contractor hapa. Tumempatia kandarasi. Na tunataka hii kazi ikamilike ndani ya mwaka 1.5. Ruto bende ne olimo kaunti ma Nyamira e ya hospital manyasani mar Keroka level 4. Gwenge mag Nyaribari Masaba, Kitutu North, Kitutu South kod Bonchari bende jotelogo ne olimo mar yawo chenro mopogore opogore koriwo kod keyo stima e bwo chenro mar Rirek. Bende giyawo chirni 17 kod gedo mar barabara maromo kilomita 64. Lakini tumesema hapa Kisii, tafadhali Mheshimiwa Rais, utakapopeana PS, nataka niombe PS mimi 2 Nyamira, 2 Kisii. Asante kwa hospitali. Nakumbuka tulisimama hapa 2022 akazindua hii mradi. Si mnaona mradi imeisha? Ngoyamore naende. Odiochieng' makiny Ruto kod Lange igeno ni dhi limo Mugirango South, Nyaribari Chache kod Borabu e kaunti ma Nyamira. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Odong' mane weche mag siasa kanyo ni ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni oonge kod dwaro mora mar loso sirikal mar barwa bar kod jatend piny Kenya William Ruto. Raila wacho ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ema nokwaye mondo los gi jatend piny Kenya masani men William Ruto kaka yo mar tieko midhiero mane ochomo Kenya kinde ng'anyo mag Gen Z. Kuom thuolo machielo, Raila oramo ni Ruto ema ne omanye kendo kwaye mondo konye kod josiasa mag ODM manyalo bedo jotend migepe konyo tero Kenya mbele. Chris Owino nigi ler mar wachni. Eiko mar wuon commissioner machon mar IBC Irene Masit e county ma Elgeyo Marakwet, ogai mar ODM Raila Odinga oyawo chunye ewi gimomiyo josiasa mag ODM ne onywand e buch ten migepe mar jatend piny William Ruto. Na wananchi wote ambao wamekuja hapa, Chamge Tugul, Chamge Kuki, tumerudi. Taro kod paro mag ji mathoth, Raila oyango ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne okwaye mondo ogo mbaka kod jatend piny William Ruto mar tieko midhiero mane ochomo piny Kenya e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. Raila wacho ni bang' twak mare kod Uhuru Kenyatta, Ruto ne oywane tol kendo kwayo josiasa mag ODM manyalo donjo e sirikal mare mar tero Kenya mbele. William ndiye akanitafuta, na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo.
nasema direct. Magazeti hapa naandika sijui nini Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Hakuna handshake. Kile tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia shida iko hapa. Hawa watu yako ambao wameweka pale hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ndio naona hao sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia mimi, wewe baba kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha. Wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana sio ndio wazimu. Mbaka ekin Raila kod Ruto ewi rowere mag Gen Z kod dwaro mag oganda jo Kenya emane omiyo Ruto gwelo josiasa 4 mag ODM e buch 10 migepe mare tarik 24 dwe mar 7 higani. Vijana, watoto. Wakati huu naona mimi sijaingia kwa serikali. Hatuko kubaliana na Ruto atitue na serikali mseto. Hatuna mseto. We don't have a coalition government. Alikuwa nataka watu, nikamwambia watu, chukua hawa watu kama unataka wakusaidie. Lakini sisi hatujawekana, ni bado hatujawekana huko. Sasa wazee ndio wanaletea mimi makaratasi, tafuweke mimi mahali. Mzee nasema niweke mjukuu yako au mtoto yako. Wewe uko na watoto ambao wamesoma. Hao watoto wanataka kazi. Ekindeno Jod Buramaka Pseret Oscar Sudi kod jodongo mag oganda jo Marakwet okwayo Raila mondo los kod Irene Masit mondo oduog e dalagi. Mabiro bang' Irene Masit wuok pacho kae kalure kod chung' mane okao e duoko mag yiero mar tend piny kod jowetene mamoko adek mong'ere kaka Cherera 4. Kweth ma Cherera 4 ne okwedo yiero mar William Ruto kaka jaloch e yiero maduong' mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Spika mar od bura mar Senate Amason Kingi oluongo romo mapoya mar senators odiochieng' makiny mondo migi twagi ewi paro mar dwaro golo gavana ma Meru Kawira Mwangaza e telo. Senators go biro bedo gi thuolo mar goyo ombulu mar yiero ka buch Mwangaza ibiro winji gi komiti moyiedhi mar od burano kata idhi winje gi od burano mangima. MCAs mag od bura ma Meru tich ang'wen juma mokalo nyocho goyo ombulu mar golo e telo Kawira Mwangaza. Parono nyocho sir gi MCAs 49 kata kamano 17 kuomgi to ok noyie kod wachno. Jalup jatend kweth mathoth e od buch Meru Zipora Kinya ema nyocho chwalo parono e od bura ka owacho ni gavana Mwangaza itudo gi ketho chike manie katiba, tiyo marach gi teko mar apis mare e kind ketho mamoko bende. Cross-examination of embattled Meru Governor Kawira Mwangaza. Kwa muono matin mano ne story madhi Citizen, lakini wabro kelo mar dholuo kaendi bang' daka matin. Anyuola mar mane en jalwenye Zekayo Ochuka koro wuok oko ka dwaro ni sirikal omigi ler kaponi Ochuka ne onegi kata pod ongima. Ochuka ne odonjne e kind kweth mane otemo loko sirikal mane mar mosenendo Daniel Arap Moi higni 42 mokalo. Anyuola no lero ni nyaka sani sirikal pok omiyogi ler bang' ne obila mag okwach kich ochopo e dalagi higni 37 mokalo kendo rocho chenro mane oriko gin go mariko kidi. Ranyisi ni giiko wuodgi no ni mar report ne ochopo negi ni Ochuka no sede e chenro makende ma wadhi kelo nigi kukune saa 3 mar otieno mar kawuono. Anyuola mare penjo ni to en kanye, dibe ni onege to notho athoya koso pod ongima. Ma en mana bath sigana no ng'iyane. Up to now, one wabeda e dala waka ka we believe no Ochuka no negi, but confirmation from the government, from any department, even from the prison, there is nothing mawang'eyo ni nonegi adier. Nikech kata kidhiye sel to nitie gigi mindiko gik mane iweyo. En gige manondiko gimoro amora mane en godo olal nyaka sani. Gima kendo lich kendo ni Ochuka's lawyer Honorable Wetangula en ng'ama nitie. Onge kata gik mane gi owacho ne
ne client mane o represent monyalo kata discuss kata gi familia bang'e mbaka na yo ma bedore bro biro saa adek omiyo kidhi mabor ahinya tanado dhi yo moro matin ka lakini aneno kuseorote magwari adek auchiel nono makamu kani Kisumo kanyo wacho ni Trevor sirikal wane iye nyaka 2032 opposition koro wawene Kalonzo dhi go mbele kaso medo ni Trevor opinion poll ma Ugunja constituency ane lead to dakilandi makamu jo Ugunja mabro ng'iyo jo magiyiero jaduogi opinion poll to kata ine lead to sawa tu waonge gi wach jo Ugunja bro yiero kamano aneno ka endi wacho ni Trevor yiero ma Kenya ka endi onge gi adieri kata achiel korka jatend piny emomiyo tich koro tamo sirikal mokawo tich gi thuon ma endi Edgar kawuok Migori erokamano Edgar no ka Abdalla mar Katito donge kama piny ochope ni dongruok ema koro wadwaro Ruto emo bede kaka kiongozi mondo wadhi mbele erokamano Abdalla ken Katito kanyo mano nyaka ach dala Trevor dieri onge yiero ma Kenya ka endie ma pastor Omondi Otiche mar Gemo nyenyore pastor erokamano ahinya kuom orono Otino aneno ka ntiere kendo machielo Trevor Mind Ochuka Derrick Ochieng nyakwaro Jino kawuok Chemelil Guliago village onge mikakati mora moseketi and the government be poko oikore ne yepo mar sikunde na shangaa ni nyithindo ma sikunde gi to ma sikunde gi okethore dhi somo kanye onge kata ikruok awuoro sirikandni onego bed ni gi think twice kapok gi make any decision erokamano ahinya Derrick Ochuka wadhi yue waduogi weche manyien bang' dakika matin apenjo moro to be yiero mapacho ka be nigi ratiro mane mbaka mobro go gi engineer Nicholas Gumbo neno osebedo koneno weche mag siasa go to dong' mana dwe achiel kende to sirikand William Ruto donjo higni 2 kamano kik dhi mabor ahinya. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Tugo koro eka yo chacho. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Ni ane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia Tich Abich ka Tich Abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV.
Twak kendo ni jo Kenya koro biro chuno mondo chul usuru mamoko kuom peini magitiyo godo kaponi opuodh paro mar chik mokel kod bad migawo motelo ne peini madongo e pacho ka miluongo ni KENHA. Peini ma KENHA geto neno ni ochuli usuru gin kaka Thika Superhighway, Nairobi Southern Bypass, apaya ma Nairobi Nakuru nyaka Mau Summit, apaya ma Kenol Sagana nyaka Marua, mano mar Mombasa Southern Bypass kaachiel kod apaya ma Dongo Kundu mane osidhi e kindi machuok mokalo. Gisani, chudo mar omenda e apaya opuodhi mane apaya mar Nairobi Expressway ma en kilomita 27 ka wuok e paw ndege ma JKIA nyaka gwenge mag Westlands e buore Nairobi ka. Ng'wech mar laro kom mar ODM e kaunti ma Homa Bay ochakore bang' ka jotend duond burano e kar chung' od bura Mandhiwa owuok kendo puodho nying jaod bura makono miluongo ni Martin Owino ne lemono. Thuolo mar bedo jakom ODM e kaunti no koro odong' thuolo bang' gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne owal kaka jakom ODM e Kenya mangima. Jokanyo mag ODM e kar chung' od bura Mandhiwa ka otelnegi kod jakom gi Jerry Odeny wacho ni lemono onego dhinegi ka giwacho ni Ndhiwa emosebedo ka chung' motegno gi ODM kendo gin kod jakanyo mathoth mondikore ma winjore wegi moko winjore wegi oko e lemo makamago. Wan kaka jo-Ndhiwa warwako ni jo Homa Bay te oyie oriwre kodwa mondo wami komni wami Martin Peters Owino ma MP wa Mandhiwa to ok ne kech mano kende. Martin Peters Owino wuok ayanga kaka jatelo manyalo telo ne parti yo makare. Nikech kata man office mantie ni en mochunge, en mochule, en motimo kila kitu. To kata kewe mano tekre mar kaka jatelo neno manenore ayanga. Position moko waseyudo e county wa ma ok en mar kom. To kom ni gimomiyo koro wagombo ni wane mamiwago. Peters wuod Owino wuod chief ni endi. Ene ma waneno ka koro romo nikech party ng'amotu mama Gladys ma koro yudo kom malo ni. Oyudo mana nikech tekre gi tiyo matek ni party. Mana kaka Martin Peters Owino bendo osebedo ka tiyo ne party. Onge e sub county mora man go fees michulo dwe ka dwe kendo yale every week kaka Mandhiwa ka. Omiyo ng'amo kawo party moketo motegno en honorable Martin Peters Owino. Buch nek mag dhano magalamoro e bungu ma Shakahola ma itudo gi jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko 94 ne odhi nyime doho ma Mombasa kuma joneno 2 ne ochiwo nendgi. To kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa, achiel kuom joneno ne en obila mane okwongo chopo kanyo mar reso nyithindo kama chielo to en nyako mane oreso gi obila e bungu no ma Shakahola. Joneno 2 ne kawuono chopo e doho ma Mombasa e nyim jang'ad bura Alex Ithuku mar chiwo nendgi kotenore kod bura matudo jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene kod nek mag dhano 429 e bungu ma Shakahola. Erastus Irungu ma en apisa mar obila ne onyiso doho kaka ne gichopo e bungu no mar dhi reso nyithindo bang' yudo lipot ni nitiere nyithindo 3 mane jadolo Paul Mackenzie oketo gi tweyo ni nyaka chieng' githo. Kwa report umesema mliambiwa mwende mkarescue watoto 3. Mliweza kurescue mmoja. Ndio mheshimiwa. Walikuwa wamekufa tayari. Yule Humphrey, Ephraim aliweza kutueleza. Nitaja nini walikuwa wamefanyiwa kutelekezwa watu? Kunyimwa maji na chakula. Kwa hivyo ni mambo mawili. Ndio mheshimiwa. Ukiangalia nyuma ya hiyo nyumba ni kichaka tupu. Kwa hivyo nyuma ya nyumba ndio kichaka. Pande hii nyingine hujaona mheshimiwa. Yes, hatuwezi ona kwenye picha. So kulikuwa na kichaka bado.
hiyo nyumba imezingirwa na kichaka. Kata kamano, apisano ne obedo gi tich maratego mar lero gimomiyo ne ok gimako miyo mane ni kod nyathi achiel mane giyudo bang' yango ni jowetegi ariyo ne owito ngimagi mowiki alwora mar kama ne gidakie no. Tulimtafuta pale kuzunguka tu kidogo hapo kichakani tukamkosa. Hapo karibu hakuna nyumba iliyokuwa na jirani. Tuliingia kwa jirani hapo hatukuwapata. Mama ama pale mlikuwa for about 40 minutes. Ndio mheshimiwa. Na yule mama mlimpata ndani ya nyumba. Ndio mheshimiwa. Tulitoka tukaenda tukaonyeshwa kaburi. Nani alionyesha? Yule mtoto Ephraim. So wakati gani mama anapotea? Nataka nijue ilikuwa ndani ya nyumba? Tulikuwa nje. Tulikuwa ndani ya nyumba na mama. Ndio. Ndio wakati gani mama anapotea? Tukiwa nje. Ndio mheshimiwa. Sasa hatujui. Janeno maradek ma en nyathi ma jahigni 17 mane okoyienwa kawo picha mare ne onyiso doho ni ne oweyo sikul e grade mar 4 bang' min-gi mane dhi e kanisa Mackenzie nyise ni somo en richo. Ne ogole e sikul manosome e gwenge mag Eldoret mokele Mombasa kuma ne gidonje e kanisano mar Good News International. Moko kuom chike mokoni Mackenzie ne oketonegi en ni ne onge somo, onge muonyo yath, onge timo dusruok mora mora e del, kendo onge ng'ama biro yiene dhi e tich mora mora. Janeno manyakono ne bende onyiso doho ni Mackenzie nokoni giduto nyaka gitwe maonge chiemo, kendo giduto te nyaka githo kogik e dwe mar 6 higa 2023 eka gidhi e polo. Onyiso doho ni Mackenzie jaode kod nyithinde 7 kata kamano ne ok twe ni mar gin emane onego githo mogik. Onyiso doho ni bang' tweyo ndalo 38 komodho mana pi kende, kanyo emane obila oyudo maling' ni giponde bungu no, kuma ne ojukgie gi obila mane timo pedha e dwe mar 3 kodong' mana dweche 3 to giduto githo kaka ne osingnegi. E kind nyithindo 7 mane gipondogo, 5 okoni ne otho ni mar ne pod gidhi nyime kod tweyo, kolero ni jogo mane tho e kinde mane obila manyogi ne iiko e bur achiel. Joneno 3 koro osegolo nendgi e bura mar jadolo Paul Mackenzie madhi nyime doho ni ma Mombasa, ka koro dong' joneno mamoko 419 ma bende geno ni biro golo nendgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Johala machiro matoi dhi nyime gi gedo manyien tok lal mane giyudo bang' mach makoch manyocha owang'o chirono kendo nego ji 4 juma achiel mokalo. Apisa mochung'ne chenro mag ohala e kaunti ma Nairobi kamilo ni Jane Wangoi owacho ni chenro mar gero chiel mar kidi mabiro konyo ji warita osechakore. Kolose kinde mane olimo chirono, olero ni gimiyo johala go fuong'ruok mar dweche 3 ma ok gibe chulo osuru mosebedo ka ijuogo gi kaka achiel kuom yore mag miyo gi yot e kinde mag gedo manyien. And this is courtesy of the support they received from the governor on Saturday, that we brought over 4,500 iron sheets, nails, to support them rebuild. When he was here, he said some of the ways that we are going to support these traders is to give them waiver, 3 months waiver, ndio wasilipe ile tunawalipishanga tunaita cess, to give them time just to recover. He has instructed that toy market, sasa tutoe kwa hivi vibanda za mabati, we make for them a permanent modern market. Wamor gigima gavana osetimonwa no miyowa mabati kendo wan gigeno ni pod obiro gik mamoko. Ose promise ni odwa timonwa barabara, odwa timo upgrading mar chirono to a level kaka ne wasebedo kod gimiluongo ni public participation, mane wachiwo recommendation kako nego bende gero wabene wanyatimo ohala ka e yo moro ma permanent ma ok ni saka sanduru ywak ne mach. Jokanyo e sekta mar limbe kod magawa e kaunti ma Kisumu kod alwora mare onyiso yie margi ni koro sani ohala dhi dok e wang'e kaluwore kod lwasi mokue mar siasa tok ng'anyo ma yande timore pacho kaendi. Giwacho ni koko mane ikelo kod ng'anyo ne omiyo giyudo lal mathoth, kendo thoth otende mag nindo ne jolimbe norwako matin ne 15%, gino makoro giwacho ni dhi lokore. Kane giloso kod jofwambo magwa, gimedo ni ohala mar otende nyalo mana dhi maber
ka kwe nitiere ka koro gikwayo jotend migepe moyier manyien mondo tiye yo makare. Wabedo affected gi wach maandamano. Koro sani wan jowa matimo biashara industry ni omor nikech nitie kwe. To kwe no modwaro kwa timo biashara mar limbe ni nikech jowuoth ok nya wuotho mabilimwa ka yore bedo blocked, ka air transport is completely paralyzed, kata ka onge peace. Koro wamor nikech kwe nitie. En mane morwa no wa encourage the new cabinet mondo they work hard mondo improve the economy. We are grateful that we are looking at an end to it, and already we can see a lot of inquiries in the back office in reservations. So it's coming out well. We were greatly affected, especially being at the CBD, at the heart of town, where all these demonstrations were taking place. People were running up and down. We had to close. We had so many cancellations. And in such a scenario, we also had to keep our staff at home. So we are happy that things are going back to normal. So we can see that slowly business is picking up. Mas manuloro chenro mag weche mag ohala kwa kanyo to odhi yuyo moro matin kwa duogo to wadhi donje weche mag tuke, lakini aneno kuse orote wari 3:600 ka endi na penjo ni to be yiero mapacho ka be nitiere adieri e aneno kuse duoko ka yiero mar Kenya ka endi adieri onge, kata joma yuak ni imayo gi bende mayo ga ji nomination moloyo to party mar ODM. Adieri onge, ritine gima party dwa timo ugunja. Ma Dennis ko Siaya. Erokamano Dennis. Ramogi an Lawi wuoda Dori Andrenya. Aneno TV yo makare. Tamor gi chenro maru. Erokamano ahinya Lawi. An Charles Ramogi Ler anene kan Ulanda Siaya. Erokamano moso no jo Siaya Charles. Ramogi Trevor yiero ber lendo e marach. Ma ndio oko kumu. Ocho ni en ng'ong'a. Erokamano ahinya odhi yuyo moro matin waduogi weche mag tuke kikidhi mabor ahinya. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on Viusasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I am jumping to conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Exclusively on Viusasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will overpromise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one overpromise. Chunya poko bedo ga malit kora kia gima uwacho. To gima ng'eyo, odiochieng' ma kawuono ni an adwaro turo choke matindo tindo. Nyithindo matindo yom ga ahinya. To joma dongo bende timo ga richo. To nitie gimoro achiel ma an ang'eyo. An ang'e ni nyithindo adek gi oherore ahinya. Koro ere kaka nyingo chupo kanyo takia ni en ang'o ma ng'ani manyo. Sarabji sani an kodi kaya, ang'ono ma podi ni rango.
weche mag tuke ni jang'we kinda Eliud Kipchoge oramo ni ng'we kinda pod nitiere mane rembe kata odoko ni ne ok otieko ng'we kinda mag Olympics mane obagi e boma ma Paris, piny mar France. Kanowuoyo e alap ndege ma Jomo Kenyatta International Airport, Kipchoge nokwedo mokalo jogo mawacho ni norem timo maber kendo konyo Kenya e ng'we kinda, kolero ni mago midhiero ma jatugo moro amora nyalo kale. Kipchoge mosebedo jaloch nyadiriyo e ng'we mag Olympics biro kawo kinde mar yueyo kapok obedo gi paro mar ringo kendo. Jang'wech mamoko bende nomolo pacho ka endi otieno ma kawuono kowuok e boma ma Miramas, milambo mar piny France. It was the best Olympics. You know, let me tell you one thing. Olympics is not about to win medals. It's about participation. Why do you participate? It's about participation. It's not about you participate fast. You represent your country. You represent your continent. And then you are now compete to earn medals. That's why it's called Olympics. There is all sorts of people there. Be it white, be it red, be it black like me. But they are running as one. All the best, champ. Asante. Asante sana. Thank you. Bang' tuke mag Olympics rumo ayanga e boma Paris, jo Kenya pod owuok oko mar manyo midila e piem mag jotugo mane osedhi e retire kata Master Athletics mibago e piny mar Sweden. Joel Kimisik Kirui ma en jahigni 80 geto ndiko rekod ka achiel gi manyo midila mar goldi e kinde ma obiro ringo e ng'we mag mita 800 gi